kae kama duokie kwan mag oganda kata mar census mitimo bang' higni 10 cha, ere kaka otimoga, ere kaka odonje pok mag mwandu e counties mopogore opogore. Ponono ka kanye ma giyude kwan gi mondo girang ni e oyo county gi ji mathoth molo jok ma kamagi onego miye ting' machalo kama. Erokamano ahinya. Ing'eni sirikal duto te dwaro pesa. Pesa gima dho ngere wacho ni a scarce resource. Ng'ata moyudo opportunity mare mar keto budget ni malo buro kawo pesa. Ibed county government, ibed national government. E gimomiyo katiba noketo commission. Commission miluongo ni Commission for Revenue Allocation. Gin tijgi en gikonyowa temo keto control kata geng'o migawo mar appetite mar pesa. Nikech kiweya weya ni weyo ni waweuru gini to ng'ato ka ng'ato nyalo demand pesa ni duto. Emomiyo katiba be noketo ni kaber to ningo miwa at least 15% of the last audited. Mano oningo beni di accounting. To gikawo ni Commission for Revenue Allocation CRA ema koro oningo beni kawo migawo mar pogo pesa in two forms. Nitiere pogo pesa gimiluongo ni DORA, Division of Revenue Act. And then nitiere moro makoro gipogo. Mokwongo ni nitie vertical to gi horizontal. Maiso ni pesa cha kipoge malo, ipoge ministries duto te thematic areas timiyo county mare. Koro mimiyo county ni gin giketo proposal margi. To ng'at moningo migawo makoro yienegi od bura makoro yienegi protect kata medo atim adjustment to koro ne en senate. To koro ka senate be ineno ka nyocho vote kako vote cha nyalo bedo weche ariyo. Mokwongo nyalo bedo ni ok gin gi confidence gi jok mariembo sirikende mag county. Manyiso ni ok gin gadieri ni governors gi nyalo manage pesa ni. Kokamano to en tamruok mara ni nikech adieri gimomiyo yiero senator onego bed ni konyi protect sirikal mar county in terms of resources. Miyo gi pesa mondo mi gidongre. Nikech adieri ineno ka sirikal nitie sirikal ariyo, gimomiyo nokelgi moko nitiere gwenge minyalo wach ni opposition region. Manyiso ni gima koro ne gidongo mana ging'e